Penj maduong' mar klas 12 KCSE ne ochakore ma onge ng'ikruok moro amora e kaunti ma Homa Bay ka apisas mag arita kwe kod ma ochung' ne chenro mag somo e kaunti no yango ikruok ma giseketo mabiro neno ni penj no otim e yo ma owinjore. Kaunti ma Homa Bay ni kod kwand jopuonjre 33,325 motimo penj no e centers maromo 354 e kaunti no, ka kuom jopuonjre go ma yawuowi gin 17,484 ka manyiri to kwan gi romo 15,541. Director ma ochung' ne chenro mag somo e kaunti ma Homa Bay Eunice Kaemba gi jalup commissioner e sub county ma Homa Bay Charles Mwayaya ne otelo e chenro mar yaw container mar penj e laro mar apis e county commissioner ma county no. Containers. This is a departure from last year because this year we have had an increase in the number of containers. All this is meant to make efficiency in the delivery of exams and ensuring that all exams arrive in good time. Totally, we have a total candidature of 333,025 across the county. I like giving about the gender. We have 17,484 boys and 15,541 girls. That tells us that the gap is really narrowing. We are well prepared. We are set. All our teams are briefed, include all the center managers, the security, and all the invigilators and supervisors. We are prepared for a very credible exam.